wakusanyike pamoja wajenge nchi yao. Kodhi jimeni jatenda migao mar tije sirikal Geoffrey Ruku kwa jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo oriwre e gode bene jatend piny Kenya William Ruto yiero mabiro kaka yor kelo dongruok ne oganda jo Akamba koloso e kaunti ma Kitui. Ruku owacho ni jatend DCP Rigathi Gachagua tero Musyoka e yo ma ok ni kare ka bende omedo ni obiro tiyo gi lemo momako e chwalo dongruok ne oganda mag Akamba ma kinde ka kinde osedong' chien nikech pogruok mag siasa. Okoni Kalonzo ni kod thuolo makare mar idho e siasa ka oriwore kod jatend piny William Ruto ka oseme ni Gachagua to wuonde wuonda. Amekuwa kwa uongozi wa hii Kenya miaka mingi, lakini anashikana na wakora. Anashikana na mkora moja ambao anashikana na yeye ni huyo mtu anaitwa Wamonyoro. Juzi tu akiwa naibu wa rais alikuwa anasema Wakamba ni watu wachache, wangonje, hawakusaidia kutengeneza serikali. Mnapenda kiongozi wenu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, lakini mumwambie ya kwamba atafute William Ruto, wakae chini watengeneze serikali ya 2027-2032. Jesiasa mar